Moko kuom weg sikunde mag giwegi e kaunti ma Migori koro nigi wich bar tok piny owacho mamalo golo chik ni grade 7, 8 kod 9 biro dong' e sikunde ma primar. Weg sikundego koro chuno mondo mi oger kilese mamoko kod loso moko kuom gige somo e sikundegi kaka achiel kuom yore mag keto kare somo e bwo lai manyien mar somo ma CBC. Bende giseo sirikal mamalo kod migawo mar somo kuom koso nywando kamoro achiel sikunde ma ok bibedo gi nyalo mar chopo jopuonjre 45. Gikwayo piny owacho mondo mi ochiwnegi ler mathoth ewi chenro mar somo mar CBC mondo mi giyud yot e puonjo. Kopogore kod achiedhnade mathoth, weg sikundego wacho ni giikore ne puonjo CBC. As a long-serving teacher, I want to believe it will be very impractical because for you to, in management, you need to be organized in such a way that you are able to organize learning effectively. If institutions are merged, for example, if they're not able to have the 45, management issues will arise. For example, how to manage the resource, that is the teachers, and their pay. Because now, how will you charge the fees? Because secondary schools is being charged. In which accounts will the fees go to? And how would we jointly spend these fees that will go to the expenditures of the school? I want to believe it's going to be very difficult, a very difficult type of management. It is either a school is able to host or they are not able to host. What you mateka inya mondo mi wabed gi gimoro amora nyo dometri nyo pod wan gariyo kende to koro wachak wamedo moro nikech waikore kabisa mondo mi warwak nyithindo mantiere machiegni manyalo bedo ni onge kama ginyalo donje. Koro miyo waseikore kabisa kendo wasetiyo matek mondo mi koponi nitiere rem e skunde mamoko kata moluorore kata mok mantiere Central Kanyamkago kae kamoro amora ma nyithindo nyalo bede ni nitiere nikech en wach matek ma koro osewuok. And nyaka wamakre motegno kabisa kaka jok mantiere line mar education mondo mi wakony nyithindogo mondo system ni odhi adhiya mbele. Onge otherwise kaka inyalo